Unyo bawa jenyo kani bonzate isewi nyone kamano muchago kuna goge ile ko bonzo kutuma iwi nyam tedu mene ko fonyo ko fonyo ko mudu ko ko ni bele bimia namba wapi makofi mani dungo ne the power of buttocks momi akono yo manyiri ingama poni riembo mano nyiso ni lazy poke ka okinde mang'eny mondo iger chien no nigi ngufu moro mera chien no bas kopo ni ngama wuoyi tileko gimineno kani mano emakoro science luongo ni wet dream ibi tugre tuga sapise beneno to kore kineno ni burudani ni gik mano timore kage menene kitanda mano kore ma science luongo ni wet dream gik mineno kage kopore nene lek mano koro wet dream wapi makofi kasi ngama nyako ibe kikitem gimineno kani kini chiel ka pegs momongo duve kopo ne dhi temo ni itemo ngama wuoyi ni ibe koni kiai apen ko kini wuotho ni ka pegs momongo duve oyarore kama ndala ng'wen kata lache moko idwa nokal yore mabuhu kikitemo mena we mondo koni nyathino nyako ni kati tim setel mane me ibro mana toro spinal cord watne nyeki nitiere fupie momi ibiro ng'eye nyeki nitie makatical style mane we tur nyathiwa go matiti kasi ingama wuoyi ibe wetemo ni dwa moro nyako gidhi round mang'eny gino chalo muma isomo mana Mathayo tileme we piem gimoro kekeny ibiro kono no kore kende kore kumoro kele monege kumoro kele monege koro we piem bere ngama ngi respect we piem gi get moro kele wang penye go matin tenende joma ng'eny osetho Samson wuon Manoa machanga mono gore nyaka jogo jo Filistia gino nonego ininga with the most kasto ujo manyiri tafadhali umbe wakoru nikoru bede ujo masomo muma ing'e maber kabisa ni Joana nonindo ni adekoko karecho muonyo kata chiege moko ni nodhao ito churi ni dachiel oko igo ni gikoko maber John onindo didekoko ike kata churi rech no muonyo to muonyo mandala chiel yawa ipani kada akoma sani majona demoni ne gote ne nayo da itie chiega yawa ya irech ne no se goye dot kanyo ke sofia we tuko kipacha kori ngamba da kota fadhali waere ga urusa moma ngamojo gamogi en dichuo mayaro doge ni an gi daka chiel kendo wacho gi kisungu ni I'm married to one woman. She's giving me happiness. Ifo kachiel kanya kachiel emanya mi mor. Kagina pardo mano mor magodo. Ket achiel biro gi mor ne. Koro kagina par moro ka moro biro gi mor ne. Mano moro magodo. Akene yuda. Koro wengamo do mano tiende ne kwano mar multiplication ema chandi. Kechi wacho niya if one can give you happiness, therefore what about 10? Money any happiness times 10. Jomanyiri de omoke kisongo moro niya. Ni every successful man there behind there is a woman. Ne mano to ambe gima yego. A woman can make you a millionaire only
kane in billionaire. Tell me winjore. A woman can make you a millionaire. Mano to true. To mana kane in billionaire. Nyiso ni bi idwa chamo fuko ni no make chich ti do mani billion ka. To kane in billionaire, a woman can make you a thousandaire. Koro akeni biwi inje nyama nga 1,000 ti donje mon. Ingeni donje 100onaire. 100onaire. Kasto chobe tinu siku ni wanafeo kwa or efu apani mome mabagi onek mabernia Jehova kane dwa Jona oro nere otero kumono tere akene yona aya Joseph kakoro dwane Maria huyo nyuol kore to nikech no ong'ama oge fea ogolo punda oting'o ne meri nyaka kore Elija kidwaro Jehova oro mana gach mach emobiro kawe iti peko dhogi kanyo ni okawo fe ichiedi nyaka Jehova ondik maber ka koro muma rumo ni rita ura biro omo manyiso ni Yesu ong'e aspect mar fea koro nikech kaka dang pogi ji kachiel owach ni rita uru abia omo koro in kokidwa ni girlfriend ni obi dhi ome koko mano ore ne pondo tinge wapi mako ina joma nyiri daka ne kikome wachno sami pamo megosi galagala no iore mana di chieng mokwongo miore nikech ji pod bilore ing'ama nyako kigo simu ni idwa biro dhi mano nyiso ni chieng mene dhi cha iyudo komit ni emomido dok komit dok koro chul fe wapi makobi wachulo mana chieng mokwongo mar ariyo ni gosimu ni dwa biro ing'e gima dhi omo gino mitni dhi omo shida man ko biji dende ka zuru be Lawy Jakabonyo iyudo ka ng'ato kopa ni embe koro en gi wendo gemo ufa dakika achiel oduoko ufa ko ni tema ang'o gi ufa no ng'ato nigi nyako to dhi omo ufa ka ng'ato ni mondo confuse obe rum dakika achiel ikwane ufa akamoni olo gigo utie kitu dogo go mbaka Waruko ufa nikech wadhi 2 hours ingeni kichapo jelande koro chuno nyaka ufa bede chuno nyaka ufa turana bede to idwa ka ufa dakika achiel chaki gange idwoke ni we go ichakina biko be mano ketho iluongo ni wastage of resource kopo ni dakika achiel go gino ma serious dakika achiel bino dongi go mbaka nyako no kadwaro bi omed moko iwacho ni pole ndio mwendo koro we inyo hivi moke nyali akelo yodore kasto joma ladies ibe koro ning'e ka ng'ato seol nitie penjo moko ma ka ng'ato sepenji bang' raund achiel ne iduogo makarago iduogo nini to kore ka ng'ano donjo dakika matin apenji Saturday dhi nyayude thuolo ma sane ni tidwa timo go ang'o thuolo ne ma Saturday midwaro ketore thuolo ne mano buoko seol kao bag ni dok kuya buoko seol apenji next week binya yudo thuolo